live chenro mari mar kuku mar wach no chieng machielo kendo mago kod mbaka weche geko mag ngima kachiel to kar godo chieng nero mar mine tich nero mar bedo ngama miyo e ot kachiel to kod bedo jafwambo tich nero mar fwambo kendo gik mag siasa ngat manyako kuond mi oro gi kachiel to kod ka neno ne ngat mamiyo bende koro dhi malap nero mar siasa nyalo tudo kod lap nero mar tich bende midhiero magi kale nyaka go mbaka kod nyano ero ma en ngat mamiyo en jafwambo kachiel to bende en ngat nero bende matayo chendo mare Ruth ochungo nyaga wola wacho mae nikech en nying ma samoro sebudho ne inya kapok iwinjo to bende en nying nero masasa miluongo e ot ka ot to wacho ni bas ginyalo pare koda gi chendo gi kuma pogore mag radio mosebedo kotayo kachiel to koda gi chendo motimo e Lolwe TV kairi omiyo waluonge gi nying mar Ruth ochungo kuku mar wach nyinga en Haron Otieno. Ruth hedhe nade? Adi maber. Hari ka chiegni wacho ni mwashimo hedhe nade apani kuku mar wach do bedo ng'iyo gi mwashimo ahinya. Hedhe nade? Anti maber. Bedo ng'at ma tayo ga chenro to in bende kori tayo kendi penjo ochal nade? Aron bedo jalno matayo chenro kaiti yudori e kom machal kama endi. Yes. Gin gik mopogore ariyo nikech kata ing'iyo ni ne mipenjo kata kamano chopo sama koro bedo ni ne mipenji. Winyalo wil mitimri ka jalno ma japenjo karo nego beni ni dwoko. Yes, okelo penjo mo tibruok ng'at ma japenjo nego beni ni wone meduoko kane dongo kane biro malo neno ka wachni ri mar bedo jafwambo ne gima ne ntiere kodi kosipo mana ka ochopo kaka inyalo bedo japenjo tipo ka ine mochopo ni kori penji. Yes. Bedo jafwambo ochopo sama winjore kana dongo no kan gi paro mar bedo jafwambo. Yes. Kata kamano ing'eni ka ji nitiere ngima ma pod ine piny kaendi paro lokore gik mang'eny wayudo kinyi godhiambo nyaka ibed jalno endo manyalo weyo paro machielo tim machielo e sama owinjore. Koro kana dongo no kan gi paro mar bedo jafwambo kata kamano ayudora bedo jafwambo dong godo ko Nyasaye ro ang'o mani gongo mini bedi basta mone kani dongo lachino mae madane mondo mi bedi. Yes. An nadongo kendo na ahero ga kaneno ka jopuonj madembe. Inyalo paro ndalo mane wasomo ng'ama ne madam ne ng'ama no miluor japuonj ma female. Ne gin jogo ma kain ng'ama nyako kain ng'ama nyako neno ka japuonj mamiyo donjo iwacho ni abi chieng' moro abede ka madam ng'ane koro nahero ga nagombo mondo mi abed japuonj kata kamano nochopo sama koro ne aneno ni puonj ni koro kadwa wadoge fwambo koni ema sebedo katimo nyaka sani. Ma iri fwenyo ka isetieko klas 8 kitieko klas 12 nikidire jomoko ma odano bed gimoro kata kamano kutieko klas 12 kore ka wang'e neno ni gima nadwaro chande okadwa kata kala ahinya mingo gima nadwaro chande kata okachudo grade ero machopo kama nadwaro chande gie kar kanyo manawacho ni oyo ato koro nano ka chunya wuokie tich niri mar puonj. Aloko pacha tok timo form 4. Ima kwa neno ni mundo abedi jafwambo. To kane pod adongo kane pod aja primary nyaka donjo high school na an gi paro mar bedo japuonj kata kamano tok tieko form 4 machako neno kaka koro piny chalo ing'in sa pod idhi sikul ma pod tin cha endi inyalo keto pachi kumoro achiel kaito kaka imedo dongo pachi medo yawore. Koro kamano eka notimore kaito bang'e endo donjo ka tiegruok mar bedo japuonj. Nitiere japuonj moro ma samoro ne dhiri ahinya kata mane neno ngimane to wacho ni oyo mae madana bed kaka japuonj ni rikoso ne gin jopuonje mamine kaka asewacho ne wan gi madembe mopogore asome skunde 2 kane primary koro mane okela bedo gombo bedo jafwambo yani nitiere madembe ma kuma marach moko nitiere mane Nyasaye oseluongo mondo obed kode malo. Jok mang'i neno ga Ruth mamuol Ruth ma chilo moro poko mieno e media kar kaeri Ruth ma chal ka gima toke lero nge chilo kata chiel binti side moro kata mana bath Ruth moro mwanwakia. Aronda ingeni sani wantiere e media. Kai ni kono kubene awache gimoro ma no en go baka emate moji samoro okono okanyal lidho boke kalore kitingi mana ayanya ko marach. Ngini bertin to jilare. Bertin to jitimena bertin to jilare to rach odhuro ji ok dwa. Okay. Koro okane gima nangawachi ni samoro osechido nyinga yo moro amora. Onyalo bedo samoro mapoko chido nyingi but ni gimoro ma
ji ok ong'eyo kuomi. Yes. Nikech ji ok ong'eyo kana ni mondo ging'e. Okay. Nikech ji ok ong'eyo kana ni mondo ging'e. Wacho ni ber tin to ji lare, rach odhuro to ji ok dware. Live chenro mari mar Kuku Mar Wach sigana kachielo koda ka gitwak nero mar nyadendi Ruth Ochungo, jomoko luongo ni Ruth Ochungo nyaka ol nyinge mar lendo, nyinge nero mar fwambo to kod ke molo chutho ka intiere Nyakalondo mopogore opogore mosebedo kotiye e Kenya kae. Ne wendowa e Kuku Mar Wach juma nieri ma wadhialo godo min wago kode mbaka wawinjo ni tang'o kendo ma samono nitiere ma in wuon ok ing'e wacho gi dhoge ne ng'at ma penjo ga penjo ema sani koro ipenjo penjo. Sasa ma in gi Nyakalondo seche mani chako program mari wer mar Eunice Ogoma mano wero godo roche Nyasaye Marahuma en weno ero ma osebedo kani hera ahinya. Ang'o mene yiero wen nieri? Nitiere gimoro moparo ni kata ang'o mi chiegni koda gi wend nieri? Aron, nitiere gima wen no parona. Anyalo paro 2014 higa 2014 nakadhe matek. Kaito kane an e osiptal to nas mane biro ng'iya ko biro miya yath kata biro mna chwa sindan noro keto wendno. Ma ini tuo? Na tuo. Okay. Kose samo chopo tanda mar midekre kama nani dino endo tawinje gi wendno kinyi sa 12. Koro ka achako bedo kin mondo miyo nyento wendni endi en gi ote mane, message mane ma weni medo chwalo no. Koro kamane kana chako ng'iyo gi wendno ma samora mora mawinje taparo kuma ne antie. Kata kamano anyalo wacho ni Nyasaye duong'. En sigana minyalo go ne ng'ato? En sigana minyalo go to rabora. Okay. Ma samoro thuolo ni endi ok nyalo pim no wachiek. Thuolo ni endi ok nyal romo. But pim no machiek to. Anya pimo no machiek. Okay. 2014 tarik 27 dwe mar 2 nadhi konyora. Mana ka ng'ama miyo. Ma konya ka tarik mane dhi. Tarik 27 dwe mar 2 higa 2014. Ne en chieng' tich ang'wen. Nadhi konyora ka joma mine ma yach nyalo dhi konyore. Kata kamano duoko no kuok maber nikech sama yach mi segamo remo in gi mpango gi dwaro mar ni familia nyalo medore idhi yudo nyathi. Kata kamano nokobedo kamano. Ngimana nobedo matek mana yudore kinda kuru gasumbi kaito notimna bero midendo gi dho mbogo ni operation kata CS. Bang' ka nyathi nosetho. Koro bang' mano adong' parane Aron ka intiere e ward kuma joma mine ka nigi nyithindo to in ionge go. To ni biro ne dhi yudo nyathi kae. Ka in gi geno miikori mipango gimoro amora ka itiyudo kama chal kamano. Samoro sinyaka namna paro gi ni nyathi na dhi chako ng'ama kama eri seng'io ma ose senyaka nyiew lewni in ng'amo jipanga nikech ng'eni chen ducho chiko. Ok en ajali mang'ni wacho ni wang'ayo no wuok kato garo gweyo. En gima dongo mineno pile ka pile. Koro najipanga naikora mondo mi achal kaka joma moko. Kata kamano duoko nowuok mopogore. Koro bang' kamano osetimore ma nyathi osetho kamano koro ane ward. Koro mama cha biro ga gokinyi kowero wer mar Nyasaye Marahuma. Koketo wer mar Nyasaye Marahuma. Koro ka weno nonje pacha ma aere. Mane nyathini mokwongo koso nyathini maradiwa? Mane nyathi mokwongo. Okwongo e kit ngimana. Mos kuom penjo malach ahinya mana kapono ni yie mar go mbaka nieri nikech idonjo osiptal chieng' tich ang'wen idhi kaeri king'eyo be ni gimoro amora oikore idhi gamo remo idhi nyuolo nyathi. Ne ok ing'eyo ni seche moko inyalo chopo kama inyalo dhi e pala koso ni ing'eyo ni samoro ni onge gi teko ni inyalo chopo e pala? Gie kar kanye ma ifwenyo ma koro onyisi goro ni nyathini Nyasaye okawo? Aron, ing'eni king'ama miyo to en nyathini mokwongo yudo ka gik mang'eny ok ing'eyo. Kata kamano kadhi osiptal abedo mucho kaya odiochienge 3 gotieno 2 maiso na nindo osiptal ndo 2. Odiochienge 3 kamuoch kaya otieno 2 kamuoch kaya ok ichiem ok itim gimoro amora. Tich ang'wen tich abich ingeso teko rumo. Kare pek mane kaya ni nyathini duong' to kar thieth mana ntiere no endo kata mana theatre ne gionge go mondo mine gifweny kaka jolony mondo ginyisa ni ok nyalre gin ne gimiya mana mijing'o ni sai mapodi. Koro bing ni ne pok atemo ga nyaka nene koro abe nyaka lura gi chike gi nikech onge gima nang'eyo. Koro gik mok ok anyal wuoyo
achako kuot, alokora yelo, kokaro chak ogola osiptandno endo, kikela Kisumu koni. Na kapod gikia ni nyathino osetho kuomi. Yeah. Koro kachopo Russia. Yes. Ema koro ikona ne. Dok gikona. Yes. Koro ana winjo mana ka giluongore. Nurses go luongore ni abukonywa winjo gini. Yes, amiyo wanga Aaron. Yes. Ok anen. To gima mara matimore kuom ta winjo nyaka ka jiwuoyo. Ang'e ni manga mawuoyo no en ng'a. Nikech na Seoul. Koro gisiko giluongore. Ni bukonya winjo gini. Kata sama pod giluongore ni pacha pok obiro ni nyathi osegade. Yes. Then gimachielo mawinjo en mani emergency CS. Kamane kanotera. Then bang'e no ana apo achier bang'e. Aaron. Kinde gite podo king'eyo idhi nyaka pala ka iri podo paro ne idhi nyathi pod chieng moro amora. Koro bang'e no kasewuok to nitie kama kosegoli kata ibede recovery room en kanyo kama iyueye kata 1 hour kapok oteri owuon. Koro ma poka nyadendi moro biro ira to nyisa ni Ruth, it is very unfortunate. My terms manotiyo go and I quote, it is very unfortunate. We tried our best, but God has the final answer. Then mano podo ka winjo ni ng'ani kore kunang'o. Kare in short do nyisa ni nyathi otimo ang'owa odok. Aaron, the experience manan go sechego. Otek. Naneno mana ka boche moko makadhe wang'a mang'eny kabisa mana paro no wuonda. Matin to kare mama ni nyisa ang'o, mama ni nyalo kona ang'o kasekadhe matek ni. Kata kamano mane manubedo. Do okonyisi ni gino timo na hospital mantiere mokwongo ne rika ni hospital manare. Mani they tried their best. To Nyasaye mantie gi final answer. Bang'e ni eri Nyasaye nosemi nyithindo moko kendo koso family mari koro chalo nade bang' ma eri rote. Anyalo wacho ni kochakore 2014 nyaka sani Nyasaye osetimo ono kendo bang' mano ochako miya nyithindo. Ere kaka ni overcome michopo kamoro ma macha uyuil godo ibedo gi geno kendo ne dime nikech samalo sikod nieri samon tiere ng'amiyo moro ma mane gimo kale sane mano kata gima notimore mana machiegni mokoro wacho ni oyo an chunya uchido samoro bende gigi kibene chapo families mag ji bende chapo family mari koso mano no kumo ntimo gimara mara tiji mar fwambo kichake dogi duoge yamo kendo bende ni yudi lesson moro wacho ni ma eri to kora de gore riyo piny hold that thought live Chenro mari mar Kuku Mar Wach agomba kod chieng nero kata week no ero mar mine tich mar fwambo kachiel kod bedo ng'at mamiyo kod mage kuma seche moko dhano kala penjo Ruth ni to bende ni tiere gimoro ma samoro ji ok ong'eyo minyalo wacho ni tok Ruth koja chande to wacho na ni Haron bende ng'e ni ber tin to ilare to rach ng'eny to ji ok dware live Chenro mari mar Kuku Mar Wach bang' nyiri machok kende tielo mar ariyo. Live Chenro mari mar Kuku Mar Wach nyadendi Ruth Ochungo jomoko nong'ere Ruth Ochungo Nyagawol nikech mane nyinge mong'ere ahinya kodok e radio komosebede kuom thuolo malach mokalo. In fact ji mathoth mokalo sasa mowinjo nyinge to nyalo paro sechege koma en e lwasi ang'o meno we radio duoge TV koso pod nitiere yigi dote ma gin thuolo menyalo yudo wikniri moadhialo mine wikniri manowuok Mothers Day chieng' Jumapil manokalo chien. Nyinga en Haron Otieno. Itieko iduoge yamo family mari experience mari no chalo nade? Aaron bang'
kadhe okang' machal kamano e kit ngimana nokobedo mayot. In fact natieko bang' katieko hospital natieko dweche 4 kapok anyono kata mana kanisa. Nikech gimane tama kata mana dhi kuma ji ogudore en ni samoro amora maneno ng'ama nigi nyathi matin tayuak. Samoro amora maneno miyo mayach tayuak. Koro aneno ka nodhi bende jaoda mapek nikech ong'e ni adhi yuak to samoro adhi njawe. Koro ibiro yudo kopona ka ni an wadhi kanisa lakini in to dong' adong' iyue. Nikech ka achopo tema ni kaeno ng'ama nigi nyathi tachako yuak. Bedo celeb, bedo gi wuon ot kairi, to gi gini eri bende otimore. Beno chapi, mano to beno chapi kopogore gi neno maybe samoro mine moko. Ini wuon kaka image mani kaka Ruth, an piny ong'eya. Be giparo ni gima kama nyalo timore na. Mano beno chapi. Aaron, ingeni kisebire bwo wang' chieng' kaendi. Isebedo dhano, ngima wa Nyasaye mapango. Ok onyal pango ngima wa wegi. Gin gik manya yudo ng'ata ng'ata. Ibed ni in e oreya machal nade, ibed ni itiyo tich machal nade, ibed ni in ng'at machal nade. Omiyo kanyo to noko chanda ahinya nikech gin gik mosetimore ne ji. Ne kamera nitiere ng'at mamiyo moro ma gimiwacho ni kale chon ma wiyo sewil godo Nyasaye ositimo nong'oneri kore kokale sani. Samoro bende no kale machiegni pod en gi paro mang'eny nyathoth e wiye. Ne kamera nitiere. Ne janeno manena gi lakseche giendi anyalo nyisi ni ok oyot ahinya, kata kamano gima nyaka ibed king'eyo ni ngima ka Nyasaye osemiyi ngima inyalo kadhe gimoro amora. Gima onego bed ni bedo godo maduong' e kit ngimani en ni bedo gi yie kaachiel koda chunyno endo motegno, kendo gimoro amora mitimo kete Nyasaye to biro dhi mana mbele. An nok ang'eyo nanyalo kadhe okang' machal kamano, nasewito nyaka geno. Kata kamano nikech en Nyasaye maduogo geno, oloso ndara kuma ndara onge, oduogo geno sama geno rumo, nochako duogo na geno. Omiyo diponi ikadhe matek machal kod mano endo, bed abeda gi yie, bed gi geno Nyasaye biro lochoni, kendo biro wil gi malich kata mapek ma isekadhe go. Abiro nyiso director mar Zerubabel mondo mi oparna apenji gimomiyo programs tete mitimo gin gitudore mondo gi weche mag Nyasaye. In ga charge Friday moro moko ng'eyo at mana di penjo Zeru kwa di mbele. Wapoka Ruth no ang'e nitiere radio. Kendo dhano nohero program mari ahinya. Sasa mochako ni tunu wang'eyo gospel hour nitiere chakore saa 4 nyaka rom saa 5. Wang'eyo thumbe ma nyaka Ruth wang' ne gombe. Wang'e ni Nyasaye mara uma nyaka chaki. Asto wang'e ni Ruth katieko saa 7 mama daddy ndama bari kusinya daddy pado mowere kode ng'ane jathum mawuok Homa Bay County ni Agodi. Mano seinda Agodi Kasela. Yes, mano seinda Agodi Kasela. Ruth opoka onge radio. Ni jok gi radio, ikaw break ma radio. Ang'o matimore? Aaron. Yes. No ka jok gi radio. Ing'eni sama wakawo tiegruok mar fwambo. Ok ikaw ni an katieko tich, katieko tiegruok adhi timo mana radio, kata adhi timo TV, kata adhi mana print, adhi ndiko. Wasomo gigo te. Manyiso ni maendi miyi yot mar tiyo kumoro amora. Inyalo tiye radio, inyalo tiye TV, inyalo tiye print, omiyo an kana timo tiegruok mara, no kaketo ni nyaka timana e radio kende. To gima nyaka ing'e kendo ni kapod nitiere piny ka, tem kon gi koni, temo ber. Koro natie de radio, aneno kombulu mienyo na e TV, iweyo kosidhi. King'iyo radio kod TV, ere mihera ahinya? Kosiero te? Ahero gi te. Ahero gi te, kani duoka radio sana bro tiyo. Kani atie TV, kuda tiyo. Bwane no Ruth madhi duoka radio machiegni, koso gimiwacho ni pod koni pod nitiere koni eri. Aaron, ng'eni sama watiyo. Gimimiyo pek en yuto. Mano gima nyaka imi pek. Samoro inyalo tiye radio, tino ka king'iye kata ipime gi TV, intie ko owei moingo. Mano gima wang'iyo. Ne wadhi alo chieng' nero mar mine, Jumapil mano kanene kendo wigni te pod loso gike mag mine. Be iparo ka sectors mopogore oseketo ng'ama miyo kama onego bed. Beng' ni jafwambo biro ka sector mar administration, chief gini ruodhi, DC gini, sector mar siasa, jo siasa gi sector mar tije ma tiyo bila mairi, mar ohala, mag puonj gini, mag security. Bineno ka oseketo ng'ama miyo kama onego bed obetie. Ka dangwa go mbaka kutenore gi wachno endo, anyalo wacho ni joma mine nitiere mbele. Kaluwore gi chien nikech ndalo mane wadongo ng'ama miyo ne wegramna gi duol. Ndalo mane wadongo ne yudo tek miyo ma chief.
to sani kata gwengewa kata kama awuoke ng'ama ritowa en chief mamiyo. Koro anyalo wacho ni wasego okang' kaka piny mar Kenya neno wasego okang'. En mak mana ni joma mine puro luor nikech joma chuo ing'eni gidonje gik moko gagogi. Joma mine samoro teko noko miwa kata kiyudo mana 100 mine moko 2 adek ema nyalo menyore gi chuo. Kata kamano anyalo wacho ni joma mine wasego okang' kotenore koda tijegi eki ma joma chuo bende timo. Kata sani wane fwambo ajafuambo ang'ama miyo ng'ama dichuo. Donge neno to bende no ka Oganda osekau koda kagi urianero monego beni keto nikech tiere chien kata chande ne gima one ng'ama miyo ok nyal kama kete ng'ama miyo ok nyal de maber. The perspective mar jopiny beno ka ng'iyo gi wang' makare koso podi ing'eni pach japiny ng'ato nigi pache kendo ng'ato nigi paro mopogore ma Nyasaye omiye. Inyalo ng'iya kaka ng'ama miyo manyalo, ng'ama chielo nyalo ng'iya kaka ng'ama miyo mok nyal. Omiyo kanyo endo to paro nyalo pogore. Kata kamano joma mine nitiere oreya maber. Sorry, ang'o ma in king'iyo kuom ng'at mamiyo to sorry ineno ka mori kendo nyalo wacho ni ng'acha chande en ng'at monego bed luongo ni ng'at mamiyo. Ang'o ma makia ahinya ng'amiyo gima ka ng'at mamiyo timo to ng'at mamiyo bedo gi ndhadhu e mbele ni. In kaka Ruth, in kaka jafwambo, in kaka mama, kendo kaka ng'at mamiyo. Yes. Aron an miyo kendo gima ng'eyo ni mine nyalo. Gima nyalo keto pogruok e kind joma mine gi joma chuo en wach kaka ne wadongo kata kaka piny no bedo ni iwacho ga joma mine ok nyal. To an gima ng'eyo ni wan joma mine wanyalo kendo ka wayudo thuolo to wanyalo mana timo mana ka joma chuo bende nyalo timo. But ang'o ma king'iyo kuom ng'ama miyo ahinya tibro kone adhiambo ni to miyo moromo luor to anyango ni to miyo mokromo luor. Mondo mi ng'at maneno chiendo ni eri ma samoro ni kod kite moro ma samoro duoko chia mar ng'ama miyo chien ibiro kono oyo ng'ama miyo kar nego bedi kaka ng'ane. Ng'ama miyo maber onego bedi ng'ama chana to wapenje gi dhok machielo. Aron ng'ama miyo onego bedi jalno endo modimbore. Dhano kata ng'ama miyo onego bedi ni in dhano man gi ndhathe. Ndhathe ka wuoyi sama ng'ato nyalo penjo ni Ruth wachano. Ibed jalno modimboro ing'e gimitimo kata obed ni en wach machalo nade. Ing'e ni joma mine samoro ichayewa kaluwore gi samoro irwakruok mirwakori godo nyalo ma ng'ato kwe. Nyaka ibed jalno mong'e ni kumidhiye ni onego bed ni irwako ang'o, onego bed ni iwacho ang'o, onego bed ni itimo ang'o. Yes. Okelo penjo moro nyarindi Ruth. Kisasa mineno ka dhano timo pak saniri mano achako siasa niri tire slogan moro madhi mbele siem nwa chuori ginen dakorep gino kan nyakorep mabende saniri ogoyo mine moko kisiasa to mine moko beno wacho ni oyo ng'ama dwa telo nyaka bed gi gunde ng'ama telo nyaka bed gi wuon par gi nyaka bed kama nyalo siem mabedi beni paro ni mano en judgment maber monego bed ni miyo ng'at mamiyo ni ng'ama miyo makare nyaka bed gi kare monyalo bedo tresto ni macha chuore macha wuon par gi kama iri. Arona gima ng'eyo en ni ng'ama miyo en dhano donge to dhano mondo mi bi piny ka endi nyaka bed ni nitie kuma yaye. Manyiso ni nyaka bi bede ga nyuondi moko kata ka bed ni jonyuol no osetho nyuondi nitiere. Mano gima onego bed ng'iyo to be kochopo kar telo ka endi telo ok otiyo ni ng'ama nigi chuore ni ema nyaka tel. Anyalo bedo naonge gi jaoda to Nyasaye omiya chia mar telo abiro telo kendo abiro dhi mbele kata kwachiwo mana ranyisi mar nyadendi mancha oyier Bomet endi en ng'ama ncha kancho e skul pod onge kata mana gi familia mare to donge chonyo yiere. Koro paro mar kendo ni ng'ama miyo nyaka siemne mana ji chuore ni endi anto kane ka odhi koda yo makare. Wach mar ni ng'at mamiyo ntiere koda gi ode ok en gima onego bed ni kete maina ahinya. Ot ok ochuno ni nyaka ng'ama dichuo bede ok obed ot. Odi nyalo bedo godo ma dichuo be yud bang'e. Inyalo dwaro kom sani ka pod ionge gi dichuo. Mano komoni yudo dichuo mbele. To be nyalo bedo ni seche moko ne ntiere koda gi dichuo to sani koro onge to pod nyalo bedo gi telo makare. Samoro ok seng'ielo rengo. Samoro ngima nokodhi maber nokopangore aka noparo mucha kupogoru. Mano ok nyal tami tiyo tich moyierine. Kata ka Nyasaye nomiyi chieno endo mar telo ok nyal moni dhi mbele gi tijeni. Live wacho ni Haron ng'at nero madichuo konego bed ni mano era tim mipimo godo telo makare mar ng'at mamiyo wacho ni nyalo bedo ni ionge godo tibro yudo mbele pimo koda ka gitoto bende chando
tiket nero mar bedo kaka woman rep e county ma Bomet. Asto wacho bende ni Haron seche moko entiere to sani koronge Nyasaye no kawe kata pogruok moro bete wangi ng'at mamiyo gi ng'at mamiyo kik mondo mi wangi ng'at mamiyo ka itudo kod weche mamoko. Nitiere gima osebed ka ywak ahinya ni e media tek ahinya mondo mi ng'at mamiyo obed makare kata watigi dombok mondo mi survive kan dire seche moko okichiwori mondo mi donji kod yore moko ma samoro kodhi okare kata mochayo dendi. Gin gik ma ibeni sene na media ka eri koso podi kata isewinjogi be gitimore? Wasewinjogi, wasenenogi, kata kamano yiero en mari. Ng'ama miyo madwaro tich no, in eming'e gima idwaro. Koro kuong ing'iyane to tich midwaro ni, gi gimonyisi ni mondo itim no, ere mimiyo pek. Nitiere moro mitiyo godo sani e siasa. Oluoke gi jek molawe. Ruth luokore gi jek mane omiyo nyingi osebedo kaler for over years. Onge scandal mawinjo maki in achiel kuom public figures kata mana celebs ma onge watemo manyo chilo. Watigi mar watemo manyo. Do onge jogo. Bloggers temo manyo chilo to ok giyude. Yes, enango ere kaka maintain nyingi standard niri. Aaron. Yes. Mana kasenyisi ni sama isedonjo tich moro ne timo ng'ama miyo. Ng'iri ni wuon. Gori puksen. Ng'iri ni wuon. Ng'e gima idwaro. Ng'e ni tiendane ka soka to dhi inya, to ka soka to dhi tera kuma ber. Mano yiero ma ng'ato ka ng'ate matime chunyi wuon. Koro ka yiero ni mondo alu yorni to mano yo malo. Ng'ama chielo kolo yiero yo machielo ok anyal tame nikech mano yiero en mare. Igni 10 kochakore sani eri. Wadhi no Ruth kanye. Nina kamera ne tir. Igni 10 kochakore sani ang'eyo ni biyudo kwasego okang' kendo samoro kibinena ka. An aketo gik moko te kuom yie mar Jehova Nyasaye. Nikech kara mwabondiko ni kiradi mondo mi gigi odhi maber to keti kuom Jehova Nyasaye. Omiyo an gimoro amora matimo mapanga keto kuom Jehova Nyasaye. Kendo ang'eyo ni igni 10, igni 5 mabele kaendi samoro ok adhi bedo ka kaluwore kod chenro no endo ma Jehova Nyasaye. Wacho ni igni 10 kochakore kawuono ni samoro ok obiro bedo ka, igni 10 kodok chien. Ruth ochungo ni mano mako na microphone kana chako tich mara e nyakalondo moro iluongo ni Humbe FM tunero machon mokalo. Mano manyiso ni samoro igni 10 kochakore kawuono ni obiro bet kamoro mabor mokalo. Nyinga en Haron Otieno, ochako dogo time kendo chieng' machielo. By the way, agoni gero kamano ahinya. Menta jivo kung'eyo. Thank you. Bedo gutino bera Sunday Zero Babel, head of production kendo jalnero matiere kamera mokwongo kamera mar ariyo momiyo chineri obedo kariti. Nyinga en Haron Otieno. Minete ubedi kod week maber.